Machiegni nyakorom gajongo donje kidieny mar ariyo mar rameny pinya en juma achiel gi ndalo achiel kende bang' kano kete kare mar yomogi kang'o ka Jaramogi mano gai Raila Amolo Odinga kaunti no ma Siaya kama bende nyaka sani makoro ywe nyakorom gajongo. Kata kamano pod oganda paro Raila Amolo Odinga. Odhiambo ma kawuono antiere kae gi Daniel Owino ma en jakom mar Kamkunji Pressure Group Kibra. Ung'eyo duto kaka ne Kamkunji chalo, kaka ne Kibra chalo, kama ne nying baba ni nyalo wache to nitie kaka ne jo kanyo nyalo timo. Miyo wakelo jatene kendo jalno manochung' motegno mar siro wachno mane Raila Odinga oyie kuome. Ahinya to yore mag siasa bende wantie go Nyena Boss ma en jahocho duto ang' winj kuom kotenre kod ngima bang' nindo mar ogai Raila Odinga. Machiegni ahinya Daniel Owino. Nyiswa ni to ere tudruok mani bedo godo Odinga to nukwong uromo kanye. Ng'eyo ni nachiel kuom jogo mane sire mane ok nyal mulo baba kae neno ni nyalo timo gimoro amora kata kamano osetimore mos ahinya. To nyiswa ni to tudruok mari nochakore kanye gi ogai? Aparo ni Raila chako ng'eyo kapod an jana matin. But sana siasa ma 97 kane wa campaign i constituency ma Lego Usonga ikind Ola Ringo kod Edwin Ochieng' koro kanye mane wachake siasa no. Noyudo ka ndalo no ne pod kata pod ID ne pok akawo, nan pod rawera matin. Koro kana election room ma 97 na biro yiro mera moro Kibera. Koro 98 ema donje Kibera kanyo. To ayudo ka Raila already en mbunge makanyo. Koro na join that movement mar Kamkunji Pressure Group. En duol mane tayo weche mang'eny e Kibera kanyo, kata mar siasa kende. But at the same time no chake gi Jaramogi Odinga ema noketo muse mare. Koro Odinga ka notho, jakom nokawo. Koro joge jakom joma ne luwo Odinga te nodok itok Raila. And then kata ne golo liki Kibera nok yot. Koro ne en tich matek emomiyo Kamkunji notegno kech en manochung' ni weche mag siasa mag jakom ndalo manochako siasa ne. Koro asebedo kanyo higni go te banyaka no abedo jagoro makanyo tieko abedo jakom. Okotelo mayot nikech en kama wicho pogore kendo ng'ato biro go pache ng'e kama jaluo ng'eny. Koro nyaki mana kibendi gajri kod getidhi jiteriek kendo ng'eyo malo nyaka jatelo mano yiero. Koro mane kaka wasebedo. But en duol mane jakom kadwaro timo gimoro e piny Kenya kat mane kama ochako go. Ubiro winjo ni Kibera wacho nang'o. Ka jok biro nyise ni baba ai kanyo to weyo. To ko penjo bo nyise ni baba dhi mbele wani toki. Tibiro neno ko wuok kanyo to donjo Mathare to dhi Kisumo to chaka siasa. Koro duol mose bedo motegno weche siasa magwa especially mag jakom Raila Amolo Odinga kendo wasebedo kwa luwe ndalo gote. At the same time Kamkunji ok ne deal lag weche go kende. Kibera nitie weche mang'eny matimore. Nikech en kar dak ogongore ma dhano dak weche ng'eny. Koro gik ma deal go ng'eny ma Kamkunji no timo. Sometimes watiyo gi sirikal, seche moko bende wabalo gi sirikal. Kalore kaka gi treat jo oganda wa modak kanyo. At the same time weche mag security bende Kamkunji no rango mondo hakikisha nikech kijiji no duong' ok nyal wen police kende. And then population bende ng'eny. Koro wamako record gi sama weche mag insecurity rach waluwo. Wan kanyo weche bende mag udi. Apani neno ka 98 ne lweny ne kanyo mar udi. Kin joluogo Wanubi kod kuche bono chuno president Moi bire. Koro mano osebedo other issue. Koro mago bende watimo mondo hakikisha ni jo odak in a way mar kwe maonge ng'amo ketho ratiro mar wadgi. Koro mage gik mwatimo kaka Kamkunji Pressure Group. But ndalo siasa twa focus sana weche mag siasa. Especially mag jakom Raila Amolo Odinga kod party wa mar ODM. Ang'o dugri matin kende wadhiro Nyena Boss oyimore machiegni ahinya. Oyimore ahinya Lydia. Mokwongo yiena kawo thuolo makende Ahmed Kuyo gi familia mar the late right honorable baba
Raila Odinga. Wede ganyuolane gosiepe gi Kenya mangima. Pod wan e thuolo mar kuyo, pod wakuyo. Yakiyiena ku gi yawa mabende nodhi Kasarani kodhi neno ringre mar baba, to moko nowito ngimagi. Gin bende watimo mos makende ne wede kod anyuola magi. Kaito mogik yiena tim mos bende ne anyuolana. Awito mamana maduong' Grace Pangir ma waiko tarik 7. Koro achoko mana chir. Ka adwa biro ka pi wang'a mola anyalo buogi. Koro atimo mos makende, to moloyo achung' gi jo Kenya kaachiel gi piny mangima manie okang' matek kaluwore gi tho mar migosi Raila mano nomako kama duong'. Ok oyot. Ne antiere kaendi Saturday mane ineno ringre ne Kisumu, kendo natemo loso gi jowa katemo hoyogi ni lit to lit. To nitiere thuolo ma ji kale okang' matek, nitie thuolo ma ji kale okang' mayot. Ne wayudo thuolo kode, ne odak e kindwa ka, kendo nitie jogo manokonyo mang'eny. Nitie jogo mokonyo directly, nitie jok moko bende mokonyo indirectly. Kama nomako duong'. Omiyo lal mare to oyungo kama duong'. To moloyo ajiwo jowa kawachako gi jakom. Jakom kata kidok chien, kata kaka mkunji twerore, timedo mana jiwo jowa. Nooyo Nyasaye manoyie ni mondo nindi biro nyisowa ni waluwo kanye, to wabeda gi horuok. Tajiwo ni kinde mar ywak to waywagi. En mana ni waywak ka warito ngimawa, ka warito mwanduwa, warito ngima jomoko, warito mwandugi. Mane ywak makare. Nikech mane luor madang' watimne kaluwore gi ber manonyisowa mamiyo pod waywage nyaka kawuono. Daniel, tarik 15 okinyi ne ripot ochopo pacho kani Ogai nowito ngimane. Nobedo ni nade kaka ng'ano bende en jasir motegno mar aparo na kapok jakom otho ne wago simbe to ne komako, but wan gi jating' dai mare miluongo ni Keta, no tarik 14 ema nomako sim to nyisa jakom ngima. Wan ka jomanyien kode koni wawuok waduogo, but kalure gi advice mag daktachi onyise no konya wuok kawuono, en kiny no travel kiny, but wan gi delegation wan wawuok waduogo. Koro ng'ama waweyo ka en Ogeta kod Winnie kod Ruth ema kiny nobi kode. Koro mano tarik 14. Koro kato romo tarik 15 saa 12 kinyi to madam Achiewa no simbi ywak. Kaneno ka Keta nemo gochona. To konan to uchiew nade kibira kanyo. Kono achiew maber. To konan to uchiew maber to jaduong' onindo. To kon jaduong' mane kendo manye wacho nigi. To kon babo sewewa. Koro toke na bende natemo gochon jowa moko. Mabende jotelo wetewa. Koro apinjo gi ka ging'eyo to gibe wacho ni jakom miwa daka matin. Koro ng'ami gocho nyisi ni daka matin, bang' daka matin to gocho ni jaduong' odhi. Den kuyo nikech akanyo kata sim nowuok e lweta nikech bolwar. Nikech koro no ka believe ni gino ne nyalo timre, nikech nowinjo bende waromo kod the following week kuduogo gi delegation magwa mondo wawacha ne weche mag siasa, nikech nitie gima tich manomiwa mano wadhigo mbele mane iluongo ni conclave dialogue, intergeneration dialogue mane wadhigo mbele, ma itwak mane wadhigo mbele Kamkunji kanyo mondo gik ma weche mag yiero chenji, ket chike mabeyo, kuonde maricho losi, kaka polis tayo jowa kuber nek ber wadwano wuoye, weche mag CDF mane jakom wacho. Koro nwayudo kwa dhi process no mbele. Koro gino nobuogo wan nikech nowinjo bende noduogo to wamiye report kaka wasebedo, nikech nowinjo bende kwa wuok kanyo to wadhi Mathare, wadhi Jakaranda, wadhi Jivanje, wawuoyo gi jowadwa e twak machal kamano, but nwachake Kibera Kamkunji. Koro gino nobuogo wa. Ne en kuyo Kibera kanyo ma dhano nolokre jonek, ni yudo ka joma mine ne gaga uwi barabara. Nikech joma ng'eny noko believe. By saa 1 okinyi Kibera nek chal Kibera nikech dhano te nokuyo. En kama karomo ga saa 9:10 dukni oseyawe. But chieng' no dukni nolor te. Kata ng'ama noseyapo noloro duka. Kalure kuyo nikech kaka nwadak jaduong', nwadak maber.
kendo neno gaiwa mane weche katek te mwaring wadhi kuome. Kata kapok norito Kenya te to kibira ne ni chunye kabisa. Kech kanye manomiyo obedo oteko mang'eny kapok odhi kuonde moko. Koro gino osemiwa kuyo, kata sani pod ok wakwe ahinya. Pod wan gi ywak. Oganda wa ywak gimar gitime maonge. Nane Nyasaye kosechano wan kaka dhano onge gima dwa timo. Erokamano. Wakuyo na family, gosiepe kod jo Kenya kanyakla. Yes, but jaduong' to nowewa marach. Mos ahinya. Yes. Onyina jatelo Ogai Raila Amolo Odinga nochiwo dwache mondo mi hike mana kapok seche 72 rumo. To ma en gino ma nokawo mokumo oganda gi buok, kendo en gino mabende notimo aroya. Miyo nyaka sani waneno ka welo pod molo Kang'o ka Jaramogi, kendo kata kawuono waneno ka pod ji pod medo dhi, kendo pile ka pile en kwith maduong'. Ere kaka oganda nyalo sudo nyime, to bende nitie sudo nyime? Nikech samoro ng'ato bedo piny tinyise ni babo se yueyo koro wan bende nyaka wadhi mbele, to kong'i adieri to onge kaka wadhi mbele. Bedo nano kae. Erokamano Lydia kachiel gi jowa maneno kendo winjowa. Chutho gima hinyowa ok en tho. Gima hinyowa en lal mabiro gi tho. Baba ne dhiga e thieth to duogoga. Makata sani gombo ne nitie ni kano duogo to mondo ne rwake gi nyadhi. Koa e alap mar ndeke kikele kidhiale gi nyadhi. Koro geno ni notore. Ng'eny jowa noyiengo geno gi kuom jakom, nikech jakom en ng'ama ne chiwo duoko ka sama penjo tek. Koro bugo moweyono ema miyo koro gini duogo mako chuny ji kama. Ema miyo koro ji winjo ka penjo ne to nwachak nang'o. Iwinjo ka jakom wacho ni chieng' no gokinyi Kibera ne olokore gimoro nono. Nitiere osiepna moro ma bende ni yo kono, nonego bed ni warado kode chieng' no. To kapenje ni to baba chal nade, to kona ni makonyena kik ibi. Wakiare. Koro in weya wabro pango mondo warom bang'e. Koro nitie ji mang'eny mane nigi geno kuome nikech ochiwo duoko seche ma duoko otamore. Koro maendi en gima olal. Nitiere kanodhi noduogo to ne inyalo koni we warite chieng' notimang'o? Chieng' noduogi. To koro ma to dhi chuth. Ema miyo ji bedo gi buok ma koro ji penjore gi penjo. Lakini ywak ka nitiere gokang' kokang'. Seche ma ripot ochopo ni ng'ato otho. Nikech tho to koro tiende ni odhi ma ok ochako duogi. Ma dho ngere luongo ni permanent loss. En opogore gi temporary loss ma samoro iyudo kata ka udhi e arus to mama mo odho ywak. Seche ma koro wuod wegi kawi koro goli e lwet mama ni to dhi kodi kama chielo. Lakini geno nitie ni pod kia Nairobi tinyalo rawi mos gi kidhi kor gi wuod jaduong'. To koro ma to koro en a permanent loss. Ma e gimomiyo iyudo ka koro bet ne en gi pek. Kato kaluwore gi kitwa gi timbewa kaka jo Kanam, nwang'iyo ywak aming'a moloyo ng'ama koro nomako migawo maduong' kamano to ike bende koro ne osesudo kamano. Ne en gombo ni katin to bedie kata mana dwe moro achiel. Jogo mane bet ni machiegni gi jakom ne wacho ni chutho en owuon to ne ok ohero ik ma budho. Ni den ng'ato budho aming'a kapok oiki. En wacho ni ndala dek koleo kabisa to ndala 4. Tiende ni nong'iyo neno ni ka ng'ato budho wilo ahinya to lal ng'eny. Lakini koro ji moko kamoro kanyo ma pod ka koro gikwamo. Koro kwamo na gima ne otemo geng'o. Emomiyo mare nowacho ni gi tok seche 72 weuru kora yue. Mondo mi koro ji oywagi kato tok ywak to ji ochak sudo mos mos.
mare ni pek, koro miyo tielo bedo mapek, lakini tielo nyaka chorre matin matin. Emomiyo awacho kachako ni thuolo mar ywak nyaka waywagi. To ka sama waywak to waywak mokwongo ka warito ngima wawegi, usalama marwa, health marwa. Mar ariyo, usalama mar jok mamoko. Mar adek, properties, mwandu. Nikech ei ywak ka bende samoro nitie jogo ma bende iyudo ka chutho to kwandgi ok ber, to gin bende iyudo ka ginyumore ei jowa ma ywak kae, to bas timbe moko timore mok ni kare. Koro ywak to pod wabiro medo dhi mbele gi ywak. Yes, gima dho ngere luongo ni grieving is a process. En gima dhi okang' kokang'. Okang' mokwongo en ni ka ripot ochopo koni ok nyalre. Winjo ka jakom owacho kaendi ni jal manogochone ka nyise ni wan delegation wawuok baba gi ni kin biro kiny. Jalo kogochone to uchiewo maber nade, to baba onindo, to koni iwuoyo nade. Mano is very normal. Tiende ni ka wach moro mapek odonjo, to mondo mi paro oyud kaka chunge, nyaka kuongo geng'e, nyaka kuong gare ni mano gima ok nyalre. To baba mane wan godo gi chenro mabeyo ni, baba mane onyisa ni biro kiny, baba mane koro sechego ka ng'ato paro yo mane giwerego. Ineno, emomiyo kila kata mana jotelo kane wuoyo, baba ne wawuoyo ge simu, baba, mano tiende ni en process mar grieving. Kae to bas bang' kanyero koka wachako dondore, mwadondre nyaka wadondre gi daktari wawe, wadondre nyaka gi Nyasaye te kawe nade. Adieri makenda en ni Lydia, gima jowa wayiere go nyaka gi sani, ni kano osenyuolwa to nyaka chieng' moro watho. En mana ni en obiro ga apoya. Ng'ato nyalo dhi mabere e ICU machak duog wuothi, to ng'ato nyalo bedo ne wuotha to kiny to onge. Koro ok en gima inyalo predict. Obiro apoya kae to we bugo. Koro bugo ni ema koro miyo wabagni, to bugo ni wadwa dino nang'o. Koro mae ma miyo wachako donje bargaining stage. Nyasaye te timonwa kamana, Nyasaye te wewa kamana. Jomoko nyalo chayo machanya ka mama, minwa Mwageno, minwa Maida, ni mama to dak ni dhi kode kucho. Tadieri ji tho kata mana e lwetwa kama. Itere daktari mowach ni mind to is the best doctor, to pod ok nyal konyo ngimane. Lakini mano process mar grieving. Ka wase bagin gi Nyasaye gi ng'ata kwa kanyo, kae to bas kore ka buok cha dhi nyong'owa maber, moduok ngima wa chien matin. Koro wadonje stage miluongo ni depression. Koro seche ma koro chiemo rachni, ka ng'ato wuoyo kodi to chwanya, in koro kata wadu okalo to monego chak dhako, Lydia ang'o ma irwako mabulu, dhako irwako top marachar, tiende ni koro wan e depression. Kendo sano kora paro ni Azimio. Yes. Ineno. Koro ni gine weuru rwako gik makamago, uparo nwa gine. Depression. Ineno. Koro depression ka ema nyalo miyo ng'ato, stage ne manyalo miyo ng'ato jwang'ore en owuon. Seche ma ok ichiemo tisando dendi, nikech chiemo ne ema miyi teko, chiemo ne ema miyo gai mar dendi bedo kare, chiemo ne konyo gik mang'eny. Itamori modho pi, to pigni ema loso remo, koro inyalo yudo ka del dhi nyosore, ma ichak yud tuo, nikech ne ywak. Emomiyo iwinjo ka tiyo gi dhok moro ni seche ma waywak to waywak ka warito dendwa. Tiende ni kata koro ndhadhu mar chiemo onge, to nyaka watem wabilo matin mondo mi del oyud teko. Eka wayud teko mwaywago godo jalno mane wageno. Kae to bas bang' depression ka, kiyudo jomotendi maber mawuotho kodi majiwi ni baba ang'eyo no tek, to wayie dwach Nyasaye ma osetimore. Gima koro watimo ne yawagi ka wajiwogi ni lit to lit, to wayie waywage gi pi wang' to warit dendwa, waywage gi pi wang' to warit mwanduwa, waywage gi pi wang' to warit memories mabeyo ka
puonj mabeyo ma wapare godogi, gigo mabeyo manosetimono mamiyo waywak gieki, wanyalo mana ritogi ka wan e hali maber e yorwa mar ngimawa. Kae to bas bang'e koro ichako process mar acceptance. Mos. Koro process ni oruyore koponi del dhano ok obudho wilo ahinya, kaka koro baba nokoni seche 72. Ema bende jowa ma bende analytic to ne penjo ne to odhi more than 72 karang'o miyo ne waketho will mare, to wawacho ni wahere, to noler mano hoyo nok 172 hours kaluwore gi sama ne dende otimo ang'o, odonjo godo ka. Bas koro tiende ni koruyore modhi okane, sani ka waaka kwatimo ne luor to wadhi kama okane cha, to walemo, to waywak, to wakoni baba nindgi. Process cha mar grieving cha koro sudo. Lakini ka del obudho ahinya to wamoko, one stack, kich sakasa wasike mochari, golnwago wanene, wachak wadog wakane akana, golnwago wanene, wachak wagine. Kato ng'ato kaka baba no mako migawo maduong' kata mane Kenya ka, ne neno ka nomiwa morning period mandalo 7, ma bendera bende oket nus. Do budhi dwe mangima, nitie gik mang'eny ma do yware chien, to ok en gombo ne mondo mi ne one ka gik moko ok timre e yo makare. Nitie puonj mang'eny mano gine moko ni kata arach, kata Lydia oyanya moyanya machal nade, to nega yud thuolo adugo mamos rekodi akoni Lydia maka ne weche mag ich wang', to mirima ok siki nikech ngima nyaka dhi mbele. Koro puonj mabeyo ema wajiwo godo jowa ni wadhi mbele gi grieving. Omiyo welo to kapod dhi to pod bernwa, tiende ni pod wane grieving cha odhi mbele, pod wane kuyo cha odhi mbele. Ma timore maber kabisa nikech okonyo bende koro wachango gi e pachwa. Ineno kawuono ne wendo manodhi kuno, odhi nyaka gi picha. Ineno mano process mar grieving. Erokamano. Daniel, kaduogo iri mbako osebedo ka gore mathoth, to un joko manogeno kendo nohero Raila Odinga gi chunyu te, kendo nonyalo timo gimoro amora mar neno ni ok oketh nyinge kata ok owach gimoro kwe marach. Te gik moko te mane iwacho kuom achiel kuom jofwambo wang' jowi mar Citizen kocha ne wacho ni onge chieng' manochungo mokwedo weche moko. Ranyisi en ni Lord of Poverty ne gikawo wach mar chal mar Kibera to gikete wiye ni en momiyo jo Kibera chal kaka chal no, kendo gineno ni onge lokruok mosekel. To un kaka jo Kibera dier to nuwere minyisa ni ji noloro nyaka dhoudi sabchano unjo no nindo. Ang'o mane miyo utwere matek gi Odinga kama? Ing'eni joma ne wacho ne Lord of Poverty ne giwacho i weche mag siasa. Ing'eni Raila nitiyo gi nyinge kuonde mang'eny. Mondo ne yieri Central nyaka ne yany Raila. Mondo ne yieri seche moko Rift Valley nyaka yany Raila. Nyaka wach gimoro nying Raila kaka japiny ma kanyo pamone. Nikech Kibera Raila ok mokuongo bedo MP. Ne Lang'ata, entire Lang'ata. Ne wan gi Liki mane mzungu obedo MP ka Moi e president. Nowe Kibera kamano. Kirango Kibera ka Raila nokawe, upogre kaka Raila noweye. Nikech Kibera nitie weche mang'eny mane ma ng'ama odak kuonde manyalo understand. Ng'ama noko nya wacho gik monya wacho. Nikech en kama joma chalo joma chandore odakie ma ngima gi ni piny. An Raila okelo gik mang'eny e Kibera kanyo. Kibera kanyo masani tend Raila ka mbunge wan gi NGOs mang'eny ma Raila nokelo. Mokawo nyithindo mang'eny otero nyaka loka, moko tinde professors, moko tinde doctors. And kidhi Kibera masani yudo ka graduates ng'eny because system mane Jakomo create. Wan gi kama weche mag thieth ber en Kibera kanyo. Ema ng'ato nyadhi thiedhno no to dok yot. En agi card moro matin, ok en hospital mar sirkal but it's a private hospital. Tidhi yudo ka odhi tithiedhe to dok atok yot. Kibera kanyo me yudo ka nyathi nyuol ne to chako wuoth ko chaka
skul ma iluongo ni playgroup to osekawe ipuonje puonja nono nyaka university ma janyuolne golo kata siling. Koro challenges ne nitie, but jakom notemo tieko challenges kaluwore gi osiepe manomako bokelo Kibera kanyo ma CDC nitie, ma kata kineno ko Obama senator Joe Biden ka vice president owuok America bobiro nyaka Kibera. Ne kodhi kata na Runda, nokodhi Karen, nobiro mana Kibera nikech nobiro neno gig America ma giketo e Kibera kanyo mondo okony oganda. Wan gi Clinton ne biro bi nyaka Sofco Center, mago kuonde makonyo Kibera. Wan gi Amref, mago suptande mane Kibera mosekonyo ji kanyo Kibera kanya kabisa. To kirango duration mane gibire ndalo mane jakom bunge, mago network mane jakom emomanyo bokelo. Kineno CEO mar Sofco Keno Dede, winjo ko press Raila seche duto, winjo ko wacho ne en chokora, Raila momiyo bedo dhano. Koro mago gik mane jakom okelo moweyo Kibera kanyo. Koro kata ka nineno ka wi mabade go richo, but joma nitie nyithindo monyuol wi mabade go gin gi future moro mbele. Makinyi yudo ka sani moko nyiewo jonyuol gi udi Karen, moko nyiewo jonyuol gi udi Runda, moko tero South Sea, onyiewo jonyuol gi Ogede, mondo mi ka giparo ngima ma giwuoki baka ma gichope. Project mang'eny ma jakom kata kirango Kenya Railways, Kibera ni mar Kenya Railways ogere udi mang'eny kabisa mag affordable. Utego kel because usiano mane jakom go World Bank. And in fact, yudo ka achiel ichulo mna 1,000 per year. Japinyo odakie. Madaki yudo kama chielo. Nikech en ot makidhi Jamhuri Estate, yudo siling 11,000 But Kibera to chule siling 1,000 higa. Emo chulo kende. Gimonya chulo mopogre mano na pimo tiyogo kod stima. Modong odaka. Koro mago ngima mane jakom okelo. Jakom ochako kelo upgrading ka Kibaki president and prime minister. High rise. Jomago chulo 2,000 per month. It is a 2-bedroom house. Ma Kenya yudo kamora mora. Kidhi Nairobi women, Kenya women, Langata women, one gap reading no ger kanyo. Gaman 2-bedroom chulo na 2,000 per month. Jakom nen chunye nen Kibera no ogeru ute manyasani mano chak high rise. To nikech jowa moko neno ka Kibera no en girgi, oganda moko no wuok bodhi court bo stop that project. Ma project no chung. Apani sirikand Uhuru ema ne chake bochako weru to nyokawe. Wan gi ute kacha mang'eny kabisa, man gi 11th floor, gin ute mang'eny matingo population maduong'. Mano ne idea ma jakom mane dwan Kibera obed maber. Kibiro ndalo handshake mar go Uhuru, Kibiro sani Kibera, ng'ama nodhi Kibera 10 years ago, kidonjo kata ka twekene to nyari winyi sani. Kech en kama kata stimo lal. To sani dhi yudo ka lights ni kama. Nya yudo ka Runda ni mudho, Langata ni mudho, but kidhi Kibera, tidhi yudo ka streets go te nitie solar lights. Mani streets go. One project kanyo mane jakom ochung'ne Kibiro ka Mkunji ground kanyo wan human need project. Mass chiwo pi Kibera kanyo. Kidhi Langata buido ka pi uso jerican ma 20 liters uso 20 bob. But Kibera to podi nya yudo pi ma siling 2. Seche moko be yawon jo piny tuo menono. Mago project mane jakom no initiate bo kelo. Bo kawo time ne bo dhi ka Kenya Railways bo wacho ni gino ko nyaka teme paka. Don malo Kenya Railways bata kwayo. Oger gima duong' kanyo kabisa. Konyo jowa weche mag sako, banking, table banking, mine holo loan kanyo kata percentage interest ma 10%, the same to Sofco, Sako. Koro mago project mane jakom okelo ka lure kaka noyudo Kibera ka chal, nodwa no uplift, kata koko chenjo gi udi go dichiel. But joma ni udi nyithindo monyuol kanyo biro chenjo Kibera ka lure gik ma gisomo, gik ma gitimo. Koro pan mano gik mane jakom timo. Jakom go donjo mbunge ma Kibera ne onge high school. Owe ka Langata high school nitie. Ne wan gi Olympic high school, mago skunde mane jakom initiate bokel. Bomiyo Kibera sani nyathi ok nyal wuotho mabor ka dhi school. Owuok yod to wuotho distance mar 100 km ama 200 to ni school. Kendo somo to duogo ot. Koro jakom no initiate gik mang'eny. Wan gi Raila Educational Center. Nigi high school kanyo ma standard, man gi equipment ma seche moko onge kata alliance. Kidhi kata lab mag skunde go well equipped.
Koro mago gik mane jakom initiate kech nong'eyo kamotele jogi nigi shida magi ma ng'ama noko to nyaneno ni gimotimo onge nikech seche moko ringo gi ndege malo to neno ka wi udi ka kwar but kibiri donje kibira kanyo nitie gik mang'eny mochenjo ngima ji mano gik manokel kaluwore gi loch mar jakom Raila Amolo Odinga. Issue machielo mar udi apani kibira idhi yudo ka gin ute ma seche moko iluongo ni substandard gin ute manoger seche moko ka moko mabati moko muon gi lowo but idhi yudo ka seche moko ng'ama noloso odni ne chajo odni siling 5,000 ama 7,000 to kidhi kata ka rent tribunal to giwacho ni ma ot mwinjo be ni chajo siling 350. Koro jakom ka nodonjo nowacho ni onge ka jomodak ka nya hinyre to these people ok chul rate mar sirikal onge gima gichulo sirikal lowo yudo nono chief omie space obaso mnagire no to overcharge yonge nokelo Moi kanyo to ne gimomiyo jowa hinyore kane nitie ot mane chajo 5,000 Moi nodwoko nyaka 2,000 mondo olingana gi ngima ma jomodak kanyo kik jomodak kanyo med hinyre kabisa nikech gin gi chandruok mag ute midakie. Koro jakom no nyisi gik mang'eny kibira kanyo ng'ama noko ok nya neno but wa jomo osebedo kibira kanyo wang'eyo kata wan gi molokre nikech jakom seche moko ne be nonge Raila dakuluonga ni chairman be seche moko na tin nokang'ena nyago Raila simbu mak seche moko buogo jomoko but noketo environment ma seche moko jaduong' moro ma seche moko ok nyal expect but gocho ne bunyise gima kibira en mondo gocho ne gokinyi ibiro chiew nadi ang' matimore ini chiew iwen jakom kia information to ng'eyo te koro noketo environment no maber ni jowa bomiyo jomatindo obedo gi hope moro ngima ni kata kiny pod odiechieng' gima nya change. Yes. Ono ndaka ng'wen kendang na 200 inuda 200 kwa tieko kadugo iyo nyina kapok watieko iwinjo kwan mar tich ma owino kwanonwa kanyo ok gin gimondiko kumoro chal ka gima gigini e chunye kendo ni e pache ni e wiye ong'eyo en listi marabora ta an gadier ni tieko boko tieko tiere moko ma tiere mbaka mosebed kigoni nitie joma ne samoro jakom nyalo konyo to ok landi be ok yud kogo picha manyiso ni nitiere fuok kata space modong fuok moro modong kanyo ma yudo ka jo siasa mantiere buore ruok mar ODM temo manyo kaka gidwaro keto ng'ato kare kinde mimanyo fuok ni yudo ka dhano teo mondo tem pime gi jok madonje kuonde teo mondo donje kuonde manoweyo dipo ne ber manyo ng'ama donjo kanyo mondo bed kama ne entie koso ng'ato bia gi wuoche ne wanadwake kende wanatigo kaka en. Erokamano. Adieri makende ni agwambo ne en agwambo. Kendo adieri makende ni kata mana nyathine monyuolo to ok rwak wuorno marome. Mar ariyo nochako mabor mondo mi ochop kama ne ochope ni. Koro ng'ama koro biro to biro ka puonj mabeyo manosomo kuome ema koro ochoro mbele mane yo maber monyalo chiwo godo hocho ne jogo machunygi lit kaluwore gi lal mar jakom nikech kuonde manomako to ne thoth. Aseyudo thuolo man bende adhi e dala mar Kibera gik mowachogo ok miriambo adier kawuono kata lam osaso e Kibera ma kuonde mane chuodho liche kawuono kata koth ochwe te rwako mana slippers to ngima dhi mana mbele. Nitie jok ma bende wase riwo godo kata mane professional line ka ma yudo kaka ugo mbaka to koni an na dak moko nitie ma wagine moko nane awudo nyina we ateri kuma nae mineno kadier nose jolo jing'eny koro gimo owenwa puonj onyisowa ni maeyo mondo mi bed jalo mamulo ngima joma moko e yo makare the positive touch nyaka ibed gi interest mar ji at heart. Koro mae ndiye ma jowa modong' e gima nyalo kwayo ni mondo wadhi godo mbele
Ne jogo manojolo, gin bende akwayo ni gijiwre, gin bende giti gi tekregi. Nitiere samoro ng'ato nyalo buok ma en kuma ni apod ok ayie, an pod arito, to ngima to dhi mbele. Koro ok dwa gom ni wane ka ng'ato ang' ngima oheo mbele ka, ni nikech en nodong' korito. Watema tema. Pek to pek, kendo lit to watema tema. Mogik wakawo ranyisi gi koro joode. Ok ne kane Ogine ma bende wuok ne nomiyo wuoyi matin Junior. Be kawuono wanene kofuadho rengo kogine. Yes, en bende okoni ngima nyaka dhi mbele. To macha chande ode. Macha wuode motimo nade monyuolo. Waneno welo kodhi. To waneno tiende ngima nyaka dhi mbele. Koro wan bende wasuda. Erokamano, chuno ni nyaka wasudi nyakorom ga jong'wech mogik owino. Yes. Second predicament, wach ni mogik kwatieko. Wach na mogik en fuok to wadongo maduong'. Jakomo weyo. But ngima nyaka dhi mbele. Gima nyiso ganda wa en jakomo kodwa mabor. To we wai korio. Utimo monya timo kadhano. Giteko grieko manengo. Bodongo nwa. Wan ka soldiers mage. Nitie gik mopuonjwa mang'eny. Wasoja on gik manowe mwatimo. Kama sirikal bro time marach. Wabro face head on. Makwe luor nikech nomiwa chirno. Iwacho ndane nyuolo to gim ochako tho. Koro chir mane jakom nogono owenwa nikech nomiwa yore mane watimo go gigo. But fuok to weyo. Noganda wa okapar seche moko wabro kawa muda. Mondo wayud ng'ama bro rwako wuoche neno. But gisani no wewa sirikal ma broad-based government ong'e gimomiyo nowewa kuno. Wan koko ganda wabro bedi tok sirikal. Erokamano we. Yes. Koro mga jong mano kanyo en twak mar ramany piny wang'iyo ngima bang' lal mar Ogai kara nindo mar Ogai Raila Amolo Odinga. Winjo ni kara tek to chuno ni nyaka koro wasuda kate sudo mana mus marom nade. Winjo konyi no wacho ni chuno ni nyaka koro wasudi osetimore duto gin chenro mag Nyasaye. Orom kono sade ke chenro maro imore rich masane nyinga Lydia Okeyo. Thank you.